nyocha wawacho wik mokalo to nyocha giwacho ni wigni gibo ndiko barua mondo gine ni gibiro siaya mapiyo mondo los wachno. Omiyo an gi geno ni wachni wadhi loso. To kendo kaluwore kod barua ma kawuono andiko kawuono, an aketo ayanga ni an adwaro kwe. An adwaro ni mondo wati ni jasiaya. An gima na wacho to pod awacho sani, mibadhi to kanyal yie. Mibadhi kuom asiaya ni dwaro ni mondo maja piny. Mane ma adagi. To an jakwano. Kendo an gi tiegruok mong'ith. Skills gage, competences gage, ayien mondo ater siaya, mondo wager kod siaya. Mibadhi matimore sani kata kawuono duol matayo nonro mag mibadhi EACC nowacho kawuono ni nitie mibadhi nyaka Siaya gi kuonde moko mopogore counties wa Kaluo. Fuok ni kanye ka king'iyo ang'o ma mibadhi nyare county ka? En chike mukoredo maber, en jo piny matiyo gi nonro masani mokti maber, ang'o matimore momiyo mibadhi pod dhi mbele the counties? Ing'eyo Jaluo no gongero ni rech kachako top to top kod wiye yako biro piny. The pace of the pack is always determined by the leader. Kaka jong'wech ringo luwore kod ng'at man mbele gi. Kopo ni ng'acha speed nene mbele to gibende gimedo mondo gilaw ng'acha. Ing'eyo ni an kod governor waseyuare. Koro kata mana wan, an William Oduola bende ase contribute mibadhi ma Siaya. Nikech samwa yuare manyiso ni waketo loopholes mang'eny. An ndalo mana ago kokocha mibadhi yakana ochakre to nikech ndalo cha to nonwang'o kaseketo mkakati motegno mafuoke duto mane en Siaya na sedino.